rahmatullahi wa barakatuh. japenjo penjo kama be oyienwa chamo atudo bende be oyienwa chamo atudo openjo ni ok an gadier ni anyalo chamo ring atudo kata ring akuru koro be oyienwa mondo wacham gigi koso gin chiemo makwero omiyo duoko mapiyo piyo wacho kama Okwaeneno e bue wa mwaomo kaka Joislam nichamoing' atudo kata chamoingakuru en kwedo man pok wan nono. Omiyo koro wadoko mane chik mokwongo chik maduong' marut nyasaye ni gimora mora oyienwa oyien okom chamo chiemo duto marut nyasayo chweyo oyienwa chamomak mana mago motalowannik kiku ucham. koro mano e kamaduokkono donje. to kakoro wadonyo matut ahinya wadhi ng'iya ne chike momako chiemo to gi math kaka wan oganda joslam manyalo bedo ni watiyo godo koro kawaduoko penjoni matut ni matu to be oyienwa chamo akuru kakuru kaachiel gi, uh, aku, akuru gi uh, atudo mondo waduok penjoni maber En ni wado e chik marut nyasaye osegolo chik chik marito weche mag math to gi wethche mag chiemo. Ruth nyasaye wachonwa maber giggo mongo be ni wachamo to gi maoko onego be ni wachamo. To chik ni tienene ni chiemo noggono kata math. marut nyasaye eketo ni mondo wacham. En wachame okeend kwero Mak mana ma eno wuon koro talon nowa e bue mar koro an ni ma ki kuchaang'. Man kaka o wachchowa e sura tol bakkara sura mar ariyo wes mare margo chiko owacho ni eno noggo no yanirutnyasaye eno noggo no e moseketo nu kata use chwew nu gik moko duto mane piny mondo tigo. ni uchyu ne gi mora mora mantiere piny mano marwa wanyalo tiiyogo. Ibna bas Rodhiallahhu anhu wachonwa tona bas ne en jalony maduong' ahnye e buk mar ko am, o wachonwa ne jogo manotellonwa mane odak ndalo fuo ne chamo chimo moko to moko bene ne gi weyo nikech ne gi ne nane ka ok gedo wachamo to. ni ne en kwero kata ninobet nade ne ogedo wachamo tototh nyasaye ma jaloch no oro jatene Muhammad Sallallahu Al Wasallam, mochako minya ka buk mar kor’an malereron wa mallerrah ahinya giggo mawero to gi gigo muwijore mondo wat tiigo. Omiyo gi mora mora ma koro an wachonik kwero en kwero. gi mora mora mako an wacho ni ber mundu tigo eno ber mundu tikode. to gi mora mora mako ano ling' makro ano kuwe oko talo en odonka ka enno oke en kwero. To kano wuoyo kane ibna bas wuoyo nogi kama osome West mako wad wang'yone. West mawuok e sura to sura na mael West mare mar mi Chgi Pra Beach gi Prawingge Beach, Ka na ba karutnya saie wacho oku jate mohammmed Salam kama wachi. An ok ane kumweny mane omiya chimo mora mora ma kweo kum jochimo mak mana lemo tho keende, kata mo kata ring guru nikech mano o leel kendo kwero. Ka lemo yang kotali e ying' ma ok marutnyasaye. To jall ma pek mar Charlesal o chuunno. ma ochamo gigi maonge gombo kata kadho kiewo to ruoth nyasaye en jawe richo kendo en jang'uono miwuoro puonjni ogoli ochiwe gi imam abu daud kaeto shekh albani bende puodhe mowacho ni en puonj maber maber hafid ibhaar asklanir bende wacho kama Reyo, Tieneni, ni kidieny mar ariyo en kidieny mano maruoth nyasaye ok owuoye tiende ni ok okete ni en kwero ok okonwa ni ma kwero kikucham mano kidieny mar ariyo koro kidienyni uh, uh, imam uh, alhafidh ibn hajar al ashkalani wacho teka, teka ni tekateka ni oyang'e maber kata ka en uh, atudo Ka ka en chiemo mora mora tekaka no yange ma ber ka luworege sheria mare Islam, momomak to to de de kato winny ngte a o yange ma ber kakaria sheria dwaro man owancho ebuge ma ilo ni Fahul bari. Kuma tudodo to gakuru onge ka mora mora ma waseneno. mondoiki ni gin kwero omiyo wadok e chik mokuongo ni gin gik marut nyasayo yego mondo wacham kendo onge wach mor amora. To kuom chik mar chamo akuru wadok e hadithi ma wayudo ni yupunjre mage jate Muhammad Sallah Salam nowacho ni Kapo nono ni Muhrim tenen ni jago moddhi kiche maduongnjago ma ososeoko leodi mag Iram oseddhi haj maduong e piny ma ya ne Batul Haram. Kaito en skiti en kata ene aora mar mskitiora mar mskiti ne biluongo ni iluongo ni Harram. Bas koro ene aloraano to kanyotiere ya kuru mang'eny koro puj mar masaba wacho ne kapo nono ni Jago moddhi e haj kata moddhi e kiche maduong'ni omako akuru kata onego akuru mondo tigo then kacha chakoro en en kweru chuune ne nyaka nyako chuul romboune nyako chuul rombo mondo ogonnyere gode e obadho machalo kamaneendo. Mannyiso ni o yien wachamo akuru mak mana nekawa wantire haj. Ka ka wanttie e eram waseroko leni mage Ramka koro oko yieni mondo ichamakuru ok yien nyaktikweche mag hach kok ibido cha makuru. Ibno kodama bendekonowa ne ne chik machlo kama bende notal gi Romar, ochako o tale gi Earththman, otale gi ib no Homer, otale gi ibna Habbas kendo o tale gi Nafia ib Abdel Harrif. Mano kiso mo bue milone al mogoni ibido yodo wach machalo kama. Al imam anwawi bende konowa ni jopunjere ja ote mo Muhammad Sallaw e Salam duto duto noyire mane ogge kweddra kata man ne giiere ne oienwa chamo pundo mau ni Ostrich oienwa chamo gwen oienomo audo oienwa chamo Awendo oienwa chamoy duto gunda kuche duto mantiere oienwa chamo mage kedhi e buk miluni Charlotte al mohadhaab tibido yudo konnde gi eiie kanyo kendo oieno maber maonge wach mor moro miiyo chamamokuru chamo audo wey machal kamago oyieno mod wachmo. Kendo imam annawowi bende hembele kawacho ni oyienwa Gunndo winy kaka atute moko ma badake pigi enndi ee atute duto mantie madak pigi uyyienno mondo wacham gi kendo onge wach mor amor lakini ka po nono noho ni uyyude kotho ei pikanyo nikech gige pi ka to thoto yien wachamo kaka rech oyien wachamo lakini ka po nono ni i yudo ka tudo ni otho yani tho athoya ma waide ni onege. to koro okuyieno o mondo wachame nikech ikia ni to ang'o mot temne okuyino mondo wachme e okuyino mondo wachame kabisa kendo kata jolony oyiire e wachne ni motho kende epi okuyo o mondo wacham. Lakini dwaro ni kaber to mondo yang'e mana maber kakuwi jore gi chik mar Islam mana kaka imam ananawowi wacho ebuge miluong' ne Charlotte al Mohadzzaaba Omiyo nyaka kanyo daher mar gweli nika pono ni gombo moding'e mang'eny kodo kor ka chiemo muyieno mondo wacham to gi mago ma kwio en kwaona ni mondo iluua maile pile kuom wechegi modo kor kam math to gi chiemo mongu be ni chamo kaka jalam. Omiyo angeka ngeka to ruth nyasaye modakaandada emo ng'eyo moloyo. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته